Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya William Ruto ogo duonde piny ni koro to ok obiling' ewi wach ng'anyo ma pod imedo bagi e pacho kae. Ruto wacho ni osetimo duto ma nyocha rawere dwaro kendo sani pod gimedo mana manya sundo ng'anyo e pacho kae. Ka bende wacho ni nitiere jogo ma bende osebedo kasiro yo ng'anyo ma kamano e yor omenda. Ruto golo siem ne jo ng'anyo e kinde mano timo limbe e Bomet nyasi mar Lamu. Elimbe mare kaunti ma Bomet, jatend piny Kenya William Ruto noyoro e nyasi mar Lamu e kanisa mar Chebango AGC e kaunti ma Bomet. Bang'e no bago romo gi moko kuom jodak e gweng'no kama no otiyo gi thuolono mar wacho ni ng'anyo ma osebedi ka ibage thurka koro oromo kendo obiro tiyo gi teko ma katiba omiye mar neno ni ochiwo arita makare ne piny Kenya. Going forward, we will protect the nation. We will protect life, we will protect property, we will stop the looters, we will stop the killers, we will stop mayhem, we will stop anarchy because Kenya is a democracy and we want a peaceful, stable nation. I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Oywak ni gigo duto ma oganda jo Kenya ne dwaro osetimo kama oting'o wito oko kucha paro mar chik mar omenda mag 2024 bago twak e yor mbui gi rawere mag Gen Z e yor mbui mar X kendo winjo kwayo maggi riembe tich jotend migepe kod luongo twak moriwo jogo moya sectors duto ma pachuka ka koro owuoro gimomiyo pod rawere go dwaro mana ng'anye pachuka. Walisema tusipitisha finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko hawakuwepo. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa my friends, you know, I have given a chance to everybody to say whatever they want. You know, it cannot continue like this. The country is much more important than any group of people. Ruto golo siem ne jogo mwacho ni osebedo kachi omenda mag siro ng'anyogo kobono gi mondo giwuog oko e lela mondo mi ginyiso ganda jo Kenya gino ma gidwaro ahinya te kinde ma giramo ni gionge duond buche bende gionge kod jotelo. Those who are marketing, those who are orchestrating this violence, they cannot continue to be faceless. They cannot continue to be nameless. They cannot continue to be formless. They cannot continue to be anonymous. Let them step forward and tell us what is this violence going to achieve in the Republic of Kenya and what is their plan beyond this violence. E kinde ni mang'uro osebedo ni sirikal medo donjore kaka jofwambo tiyo tijgi, jatend piny Kenya William Ruto omedo siemo jofwambo ewi weche mag keyo ne jopiny. Kata kamano ne ok ochiwo ranyisi mar jofwambo kata ute fwambo madibed ni tawo tijgi e tok chik. I also want to request the media to report responsibly. Reporting, celebrating, encouraging violence, destruction of property, anarchy, mayhem is irresponsible. And if the country goes the wrong direction, there will be nothing to report and there will be nowhere to report from. Osingo ni obiro luwo chike ma pachuka kendo tawo Kenya e yor demokrasia.